Kenya men William Ruto gi ker migosi Kithure Kindiki wacho ni ok gibi yie mondo ng'ata olal ngimane kata mwandu mora moro kethre. To waseneno kuonde ndalo duto ka ng'anyo dhi mbele to ok en ng'anyo mamuol kata mancho ma juma mokalo miwacho no ji 6 njo negi ji 75 njo twe bedo no segonygi lakini njo twegi buwinjo ka un gi kibaji moro ka jatend piny Kenya wacho ni ok obi yie wach mar ng'anyo kendo kibaji no e gima moro sirkal wuod ma ka kibaji nyalo donjo na ng'anyo makiny to sirkal o achieve mandate mare manodwaro. Wawacho negi niya wacho to bende onge ng'anyo mane giseyie nyaka nene to mabe ok ng'anyo mokwongo kiny kata tich abich nyocha wabago ng'anyo mar tipo to kwa bibedo godiochieng' ma koro sirkal biro yie wacho no niya ni koro twagonyo ukiny udho ng'any mano wabiro rito maka moro Yesu Kristo noduogi oyud kapod warito ne sirkal oland gima kamano. Gisebedo ka giwacho kinde duto ni ng'anyo ok dwar kendo ng'ama kiny odhi to dhi rado gi tok chik. Wasebedo kwadhi kineno kama dhano thoe dhano 6 mane iwacho ma moko ni Kisumu moko nyotho Kisii nyogi nego dhano moko bapani no tho Migori kachiel kod Nairobi ka onge raia mong'anyo manyalo nego ng'ato. Polis ema biro gi bunde. Ing'e ni ng'anyo to ni e piny mangima to nitiere kaka polise ipuonjo mondo ta weche mag ng'anyo. Ni ka koro muomo gi ahinya to nitie gimo ni rubber bullets mar pien emi bago do ng'ato to demobilize matin kuom dakika no kato bendo odhi adhiya ot. To ni ng'anyo mathurwa ka ni polis en obiro gi lisasi manego dhano kendo goyo mana kama nego dhano. Mano gima chik odagi obed international conventions obed chik mar Kenya under article 37 moyienwa ni mondo mi wang'any water gimiluongo ni petition ne sirkal kendo wa protest kaka wadwaro. Mano ni e chik. Tineno ka sasa ma watiyo kod chik no mondo neg raia. Wawacho negi niya gisebwogo jo Kenya bende moromo. To wan bende wawacho ni gimo watimo onge mwasekalo ma chik ok oyienwa mondo mi watim. Jogi nyiso wane ni gin giikore mar nego raia to wabe wakone sawa ubiro nego waduto jomodong' matin ma en gin no winj maber. To bende ka ginego waduto gidhi dong' ji matin. Cabinet cha nigi dhano 24 kende. Cabinet no 22. Of course no gimedo ji machalo busy bodies machalo Malala gini bende ni koro sani ni e cabinet wuoyo kacha. Koro gibiro nego jo Kenya te to gidhi dong' ji 24. Koro ji 24 madhi dong' gi gidhi chulo osuru magiritore godo kendgi. To gidhi loso ndeche magine magiringe dhano 24 ka gisenego jo Kenya te. Omiyo wach magibwogo wagodo ni kiny wananege wang'o beti waneno ndi ok biloyo higa mar 2007 2008 mane Kibaki okwalowa mane piny omuoch kendo gik notimoregi. Omiyo gik chiki iti gi Kithure Kindiki Kithure ni be ok janeko malo matiang'i manyowacha kama tiang'i mane wiye tho moloji te to bende time ne nyorumo nyowa to be nobwogowa mana kaka Kithure bwogowa kani to pod ne wadhi adhiya. Omiyo kadwa ni jo Kenya obed kod kihondko ni koro chuny gidwa ridore ni Kithure wuoyo ni Ruto wuoyo. Ruto ni ne waringo godo higa 2007 ong'eyo kaka watimo weche mag ng'anyo. Nwang'anyo kode e ape marach nodhi ICC nomake nikech en ne beto dwa donje ga goge ahinya kama ne iwang'e nyithinde e kanisa maka ng'ato osediro nyathi oko to gin gichagi diro nyathi mondo dogo wang'o tho. Mano gima nosetere do mamalo men ICC. To koro sani un gi chenro moro amora mar ng'eyo ni ng'anyo ni dhi bedo mamuol. Nikech wasewinjo ka jatend Azimio wacho ni ji kik keth mwandu mar ng'ata. To kata kamano pod timore atima. Ang'o muketo mondo mi ng'anyo maru bed mamuol mana mar nyiso ni ok umor gi gima timore to kun gi shida gi Kenya moro amora ma en odhi e tije mapile. Onge odiochieng' kata achiel ma ja Kenya mane ng'anyo osedhi mondo hiny ng'ato kata keth gir ng'ato ma ok oa kuom polis ma provoke gi mondo mago timre. Kineno ka dhano wuok ng'anyo nyoro kuom ranyisi maber
jakom nyowuok e ode kowuotho gi tiende makae to donje matatu mokele nyaka e town. Kowuok e town to dhi ogo wuoche range nikech buru nyomake kowuok e ode. Koa kanyo to dhi obilo chai moro megawa moro e town. Koa kanyo bende nyokia to kara dhano rite oko